Piny owacho kotenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho geto tiyo kod rawere ma oting'o maya wuoyi kedo kod nyange mag nyiri e gwenge mag Kuria e kaunti ma Migori. Chenro mag nywando rawere osechakore e gwenge mag Kuria. George Juma nigi mathoth. Maling'ling osiango ni moko moganda e gwego mag Kuria chano to nyithindo mag nyiri nyango ka ochakore e rusa mar dwe mar 8 mar higani nyaka dwe mar 12 mar higani kaluwore kod jogo eko ma osudo kang' manyime mar kedo kod nyange e gwego mag Kuria. Maya simo kuom jokedo kod nyange mag nyiri ochako puonj mondo kendo keto yorego mag apanda mar kedo kod midhiero ni. Wanywako tijni gi riwruoge ma ok mag piny owacho mwawuotho ka achiel to obiro timo maber. Kes moro kochopo e doho kacha to mondo ng'ade mana kaka chik wacho. Wakati ambapo tunaongea tunaona ni kwamba wengine wanaichukulia kwamba ni haki yao kufanya hiyo. Kwa hivyo tunaona kwamba katika jamii mafunzo ambayo yamo yanaendelea kurekebisha jamii. If the youth are empowered, give will say no to the society ni generation angomo me uketo wagigini. Ka youth mokawo gi lwete ni ok gidwar gino. To biro bedo maber moloyo ke joka to otwere gima chon cha. Riwruogno mar Pan African Women Association ka otende kod mano ma Micontrap Kenya dhi nyime kod puonjo ganda rach manyange e gwego mag Kuria kasa ni gigeto rawere. Sasa hivi wako na uwazi kuja kusikiliza na kusikiliza madhara. Ben tadhimati riwruogni mar Pan African Women Association maidore e pinyno mar Norway ma oriko gwego mag Kuria wach ni giseyudo ni rawere nyalo konyogi ahinya e tieko nyange mag nyiri e kaunti ma Migori. Nano kodhi maber ko wadonje youth kama tinde manyiri gima chwana no kadhi maber moloyo kaka ne wadil mana gi joma dongo mane chiko gi ka. Wasebet ko waweyo kijende waluongo gi aluonga kaka jowinjo to pok waketo gi mondo koro giting' gini e wigi gi wuothogo ka watayogi. Adhiambo ne nyange osebedo kitgi kod timbegi mag oganda jo-Kuria kuom higni mathoth ka bende nyalo mana tieke ka okalo kuom puonj. To ang'eyo ni lweny to wasegoyo higni 13 to lweny dhi piny matin percentage maybe 30% to en gimoro ma duoko piny ok yot nikech gima osetimore higni odhuro. Time. Mara kwa mara tumekuwa na vikundi ambavyo kila wakati wa kufunga maholidays ambazo wako nazo tumekuwa tukikaa nao, na kila kikundi ambapo tukikaa na vijana ni kuwatayarisha kuhusu maneno ya elimu na wala wafutilia mbali mambo ya tohara ya wasichana. Seche mag geto rawere kedo kod nyange mag nyiri seyo pod iketo ne joma mine mae wachni ma pod dhiro nyithindgi ma nyiri mondo kodhi nyange. Mambo haya mara nyingi yanafanywa na wamama hasa ndio chanzo, kwa sababu hawa wamama mara mingi ndio wanakaa na hawa watoto. Iweza kuongoza kama ya ambassador ili waweze kuona mfano, kwa sababu mimi sikuweza kutairi hawa watoto. Nilikataa kabisa. Hata kuna siku wamechukua mtoto wangu huyo mkubwa ambaye ako college wakajaribu kumpeleka, lakini nilikataa. Nyange mar nyiri bende kore wacho ni osbedo yor nweng'o ne moko kuom oganda to wanye jogo bende koro timo nyange mag nyiri ka jokanyo makedo kod midhierore wach ni ber ka koro piny owacho koro biro kod yore makare mag nweng'o ne ogandagi. Support mar miyo gi mar economy to nwawene sirkal kwa giseng'e right magi koro ging'e kuonde ma sources ma ginyalo gole gi wa refer gi. Kaunti ma Migori pechiel kuom counties 20 kod 2 piny Kenya mangima ma bende time nyange mag nyithindo go manyiri ka jogo mosebedo kang' manyime mar kedo kod midhierore wach ni gintie kod adieri mar tiki kinde mabiro. Yore mag puonj en achiel kuom mago ma gitiyo godo e kedo kod midhierore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano wadhi